manyien odonjo, subsidies ni ogol. Sani EPRA wacho ni gibiro dhi nyime kod temo keto tariffs manyien ne Kenya Power and Lightning Company. Ja Kenya ochomo kanye? Ma tiende nang'o ne ja Kenya to gi jo Kenya? Fred owacho gimoro ka e chien kacha ma adwa chako godo kendo ayiego. Gima Fred owacho en ni Azimio strategy gi maber dobedo ni giwe awa jogi odwanyore kaka dwanyore ni. To kachopo tok higa achiel kata bang' higni 2 to gibiro to gikone jopiny ni ne wawachonu. To koro jopiny konegi ni koro konywa uru. To gigi do obedo mayom. Nengo mar sitima e Kenya ka e ni malo kabisa. King'iye gi pinje mamoko en malo kabisa. Emomiyo iyudo kata ka ng'eny joket mwandu Kenya ka e ok ginyal kete kembe madongo nikech nengo mana mar sitima no. To gimomiyo nengo mar sitima ni malo en ni kaka wa generate stima wa ni malo kabisa. Kata bed mana ni wasemanyo ni koro geothermal giri wakete ma onego bed ni duoko gini piny. To wayudo ka nitiere interim, iluongo nang'o, intermediaries mang'eny, brokers. Independent power producers. Independent power producers moko nitiere ka e mane orwake orak gi bei mamalo ma Kenya Power pod chulo gi bei mamalo kata bed ni gigolo sitima kata ok gigolo. Emomiyo jatend piny Kenya makoro nosedhi retire kane chopo higa mokalo to noketo aput moro manokoni ng'iye kaka orak gi nolosi. To manyauru bang' tent, e tok tent bang' chenro ni mondo awachnu ni weg orak mang'eny gi ne gin jomage. Gima Kenya Power sani koro timo en ni sirikal ni nokoni subsidy igolo. Subsidy no mosebedie ema nomiyo jo Kenya chule sitima kata obed ni pod en malo lakini oduoke piny matin. To koro sirikandni wacho ni gin ok ginyal dhi mbele ni sekta ka sekta nitiere subsidy. Ni gin koro subsidy go gigolo. Emomiyo EPRA, Kenya Power nondiko ne EPRA ni wan kaka koro waneno subsidy manyicha ji nitiere godo ni watimo ang'o wagole. Nokele higa mar 2018. To kosegole mana kaka notimore e bech mafuta to nyiso ni matin mane sirikal chulo ne japiny cha kosegol koro japiny koro kawo nengo ni duto. Emomiyo Kenya Power koro wacho nang'o ni wan kosegol gino to bech sitima bro dhi malo. To gini bro bedo marach nikech gimoro nitie ma kisungu luongo ni cost of production. Ma power ni en a factor of production. Gik mang'eny Kenya ka e igolo kata iloso gi teko mar sitima. Ma ka bech sitima odhi malo to joma loso mkate bende koro bro medo bech sitima ni ang'owa e bech mkate. Koro garama te dhi ne janyiewo. Garama te dhi ne janyiewo. Manyiso ni ka ok ogagi agaya mbele ka e to ka chakre tarik 1 dwe mar 4 to bech sitima oidho malo to nengo mar ngima pod bro dhi bedo malo. Emomiyo kata bura makoro EPRA nigodo gi Kenya Power ni gidwa temo pimo ne jofwambo gima timore. Kok giwacho mana ni gini wagweyo kok wabiro, ok bi konyo nikech en gima nitiere ni Kenya Power nyaka los ang'owa pesa. En kambi. Jogo weg Kenya Power mane onyiewo shares kuro pok oyudo dividend higni mang'eny. Gibende gikoni ooyo. Kambi ni nwakete pesawa. Moko awinjo noyudo 2017 mogik. Hey, nyaka giyud dividend. To mondo Kenya Power lok ohala, ohandgi en stima. Nyaka ang' gitim gik ma gitimogi mondo eka gibed gi pesa, mondo eka gibed gi ang'owa, ohala. So en kama tek Kenya Power ni. Emomiyo an tinde injili mayalo en ni kinyalo yudo sola titigo. Titigo. Kinyalo generate Sola ka bende nyalo ndalo moko EPRA nobiro gi chike moko, regulations mamoko. Nikech Kenya Power KenGen. To bende japiny nyaka ng'e ni sani wuoyi moro nyocha watimo sigande ka. Maloso sitima mana gi minyaga.